Riwruok madhiro chenro mag somo makare ne jopuonjre pacho ka oseyo piny owacho kuom midhiero ma okwako sekta mar somo ahinya to kotenre kod weche mag CBC. Gikoni somo oseriw kod siasa pacho ka, wach ma omiyo sirikal ok osekawo okang' mar riwo paro mag jolony mag somo e chwalo CBC. Jatend migawo mar somo nyokoni onge omenda ma ibiro chul kod jonyuol mani kod jopuonjre mag grade mar 7, wach ma bende jokanyo mag elimu bora koni ok en gima ne opar mokalo, kaluwore ni omenda ma gidhi chiwo ok nyal romo chwalo somo e yo makare. Yesterday I saw the government saying that now students are not going to pay fees. And they're allocating 15,000. Is 15,000 enough to cater for everything? Why can't we sit down as a country and reason together? Why this rush? Sometimes the government is saying they are going to fund education. Sometimes they are not going to fund. What is happening? Why are we behaving as if we are not landed? Some of us, when we interact and engage with them, we've told them, please, when it comes to education, are we able to distinguish between education and put it aside and politics and keep it away? Because I think that's where the rain begins to beat us. When we mix the two, we want to use education to score political